In bendi po bedo king'isa ne to en kit lal mane yudo kalore ni sewacho ni kato bedo ni yepo to onge ohala mora mora mane loko odiochieng' ni po bedo ng'iswa ni kigoyo kwana ni odiochienge ma ng'anyo osebedo bet tarik 25 dwe mokalo kata tarik 7 mano mar dwe ni chieng' sabasaba mane wabedo kod ng'anyo in kaka ja ohala mar hotel en lal kiwango mane kata mar omenda maromo nade mane yudo e county ma Kisumu kona. Adwa naduoge studio kae Recho, in be na ng'isi ni itema ne goyo kwana ni to en kit lal mane yudo nikech iwacho kanyo ni kinde ma iloro ok inyal yudo customers mago ma walk-ins ma ng'ato bira to penjo ni gini pesa di to seche moko sekawe odhi godo kata mago ma seche moko goyo ni simu to ng'isi ni anto an kama adwaro gino to koro gino nitiere duka bondo ok inyal dhiye matene no ok inyal tero ne kuma entiere. En kit lal maromo nade mane yudo odiochienge ariyo go bet tarik 25 dwe mokalo kata tarik 7 mano mar dwe ni mang'anyo ne nitiere momiyo lor dukni mopogore e pacho kae. Erokamano Joyce, kanyalo wacho en king'iyo tarik 25 chieng' tarik 25 ok ne rach ahinya nikech ne nitiere donjo town. Koro itemo iwacho ni we adhi atim nadi atem nikech e ohala wawacho ni take risk. Koro awacho ni abi town yepi kaka piny dhi wakwongo wang'iyo ni kaka piny dhi nang'o piny chal nade. Koro kanyalo ng'iyo chieng' tarik 25 lal mane wayudo anyalo wacho ni en atamalo 80 nikech onge ng'ama dwa biro mondo okaw pesa ne onyiew gimoro to okia ni gimonyiewo ni en gima pesa ne ng'eny odwa wuotho kode kanye ikia ni idwa wuok kode duka bang' ni chop kode ot koro inwang'o ka jonyiepo oluor. Aya king'iyo tarik 7 nene atamalo 100% loss nikech mokwongo ne onge donjo town olor idwa kadho kanye ng'ama dwa penji gimoro kata ng'ama dwa gocho ni kadwa penji gimoro odwa yudo gino nang'o. Koro en lal maduong' to kata kiwe ka an nitiere jo ohala moko ma bende nonwang'o mana atamalo 100 lal nikech inwang'o kaka jo hotel samoro chiemo ne nitie gitedo kaka ja ohala wadwa Karose wacho onge ng'ama dwa biro dhi chiemo e hotel to ng'anyo nitie mano nyiso ni chiemo mane nitiere ka kethore kata jok ma uso gik moko ma kethore piyo. Koro mano kelo lal maduong' ok ne wan kendwa but ne jo ohala te kata kaka Alphonse Bose wacho ok inyal timo gimoro amora kamano jo. Te kinde malal makamano oseyudo bende nitiere un kaka johala kaka unyalo recover loss makamano nikech adiera parni ohandi kuma iuse chuny boma ma Nairobi kae nitiere omenda ma winjo bende ni chulo mano dwe ka dwe mano mar rent to seche moko bende ka nitiere ng'at ma indiko bende itegemea ni ka uso gimore ma seche moko nyabathe moro nyalo kano kochopo miso dwe tabo bedo ka chule kaka omenda mare mano mar chule bende nitiere kaka lal makamagi kuseyudi wacho ni chieng' tarik 25 at least ne en atamalo 70 mano mar lal to chieng' tarik 7 koro ne en atamalo 100 matene ni onge kata uso mora mora mani nyalo timo bende nitiere kaka unyalo recover lal makamano. Recovering to tek nikech kisenwang'o lal mondo mi ing'e ni odiochieng' ka odiochieng' wan gi ndalo 30 e dwe koro ndalo 30 e dwe ndalogi emidwa ni mondo iusi mondo ichul rent mondo ichul jok mindiko mondo ichul taxes bentiere iye kae. Koro inwang'o ka odiochieng' ka odiochieng' nitiere kiwango monego be ni timo nadi iuso to kokiuse ikia ni kiny chal nadi. Koro loss cha kisenwang'o lal mani yudo mokwongo cha koro inwang'o ka e dwe mangima ena marach mano odhi adhiya kamano onge kaka inyalo lose. Alphonse Karuoki